Ben wacho ni en sekta mano yudo omenda mathur makore lach, wacho ni bilion 702. En mana kata mono kiny makawuono kisomo kata mana gazede hineno kanyo ni kotenre kod weche mag penji. Ng'eni ya sirkand mane jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta chakre higa mar 2015 ok wasebedo ka chulo ne pinji pachoka. To chal ka gima koro piny wacho dhi negotiate jonyuol ma ofuk gi mor chal ka gima koro biro bedo ka chulo pinje pachoka. Kachako ana wuoyo ka seche moko to wuoyo kaka japiny. Ok ahero ga interpret gik moko ma japiny ok winja, keto ga mondo mi japiny owinje. Nitie gik ang'wen kata adek ma japiny dwaro. Gik modong' mowacho gima gitwa wacha. Japiny dwaro ni kodhi e osiptal tichiedhe. Japiny dwaro ni mane e gweng' kunya kucha kata mana boke yo korwa kucha odwaro ndara monyalo ringe maler. Japiny dwaro nyathine nyalo dhi e skul maber, and then japiny dwaro chiemo e mesa. Seche maneno ka sirkal omiyo teku executive magimiyo pesa mang'eny, tariwo pesa momi agriculture, omi somo, omi chieth, gomi infrastructure mano loso ndara, loso gik moko. Okrom kata mana gi nus ma pesa momi executive. Then mano nyiso ni wan gi sirkal makia gima timo kata kia gima dwaro. Nikech oteku ma e piny en kama ohala timre maber. Seche mo ohala timre maber, yaka sirkal bende yudo pesa nikech tax gichoko tax. Seche ma japiny nyalo yudo chieth, manyiso ni japiny healthy to ngima maber, mano bende maseche ma japiny nyalo chulo tax. Seche ma yore beyo, japiny nyalo move gi gige go ohala mare from point A to point B. Seche ge magi be ginyalo chulo tax, ema ginyalo lose pesa. To seche ma japiny bende mor ka nyathine somo ang'o, mano seche ge ma japiny nyalo chulo tax. Kidhi e pinje maoko, tax is very high nikech ang'o, to jogo ko complain nikech ang'o, services nitie mabeyo te kanyachiel. Gini ok owache ni chulo tax rach. Gima owacho ni seche ma chulo tax ni to bende japiny yudo gima romre gi gima ochulo. Sani kata owach mana ni jaduong' babana matiyo dala, payslip ne ung'ad kata tax 70%. To nyithindwa dhi e school fees ochul te, gima ni kare. Manyiso ni jaduong' biro bedo maonge gima pese no timo. Kata odong' mana gi 20% ma pese no nyalo rome dak. To seche mung'ado pese no, to pod kodhi e school, odhi chulo exam fee ni nyathine. Mano nyiso no kukonye. Japiny ok yud service. Seche ma dayo matin cha dhi uso rabolo ne e siro Akala, to pod ung'ade tax. To pod ubro nyise no chul school exam fee ne nyathi. Mano nyiso ni sirkal ok okonyo. Iwinjo. So an kama ochopo ni sirkal dwaro ni joma ofuk gi mor nyaka kendo chul exam fee, kanyo tapogra kodgi e paro. Mamano gima ok support. An kama nitie. Iwinjo. To gik matindo kainago emane okelo last time ne wa reject finance bill. Ok ne gin gik madongo, ne gin gik moko matindo makosa moko mane nie iye. Nikech kada bedo ofuk jik romre kata romre, gimoro kaka exams ok onego bed ni ng'ata ma nyathine nie public school chulo. Ben ofuke mor ofuke mor. To wantiere koda penja adek madongo. Yes. So mano tapogra e paro sirkal. Gima nyo gibiro go zero nini budgeting, I support it nikech ang'o. Kate odi seche moko kigo budget ne joma nitie. Okiti gi budget mane okalo. Nikech seche moko nitie nyithini men kanyo to skul oyaw gidok e skul. Korigo budget ne joma nitie. Ma proposal mane mbadi obiro gono, mano tasire paro nikech ang'o. Inyalo yudo ka gimoro iwacho ga nitie wan nyaka gi ghost workers. Ghost workers biro ga kwatiyo previous budget emwa biro go this time round. To ka watiyo gi joma nitie sani, to tek bi mondo mi wabed gi ghost workers. Wawacho ni ka wan gi jotich 20 ero gintie. Ok wawacho ni last time ne wan gi jotich 30 to mane mwachiwo budget ma jotich 30. Mawang'ni ni en an gi jotich 20 mane michiwo. Ok ichiwo joma ne in go previously. To gi pesa momi Minister of Education gi high education wasebedo gi shida e somo. Kirango nyaka yando wabedo CBC ni obete,
wasebedo gi shida, rollout pok obedo maber. Magi pacha na paro ni government dhi miye priority mondo wabed rollout, mondo CBC ni odhi smoothly. Aparo ni sirkal pesa ma giketoni gidhi ndiko go jopuonj mamoko. Shida ma wan go waonge jopuonj gi bende kopo no ndigi to gimoro ma sirkal chulo gi cha tin macha waluongo ni is a token, which is not a salary. Iwinjo. So waparo ni sirkal dhi keto policies moko mondo mi ochul gi maber, mondo mi jogi bendo chuli. To gima gimiyo e chieth chato gimiyo gimo gicha. En loko miyo omenda matin nikech thieth kanyo omiwa siling bilion 138.1. Chieth adwa wacho ni gimo miyo ayo wacho ni gima gimiyo chieth notin. Seche moko ginyalo wacho chieth bende gi devolve. Ma giwacho nitie hospitals moko ma gin under counties, but still gima gimiyo matin. Mano gima ng'ato chieth is a basic need. To en gima nyalo biro sa saya. To en gima you don't negotiate. E gima miyo kiwuotho kidhi e miere mang'eny boyudo ni giuso jamni, giuso lopegi ka gidhi manyo chieth. Mamano gi pacha an kan ng'ama advice sirkal kanyo ni omen gi mede gimoro kendo matin. To kinde ka kinde bende waneno ka lakteche bende ng'anyo, intern doctors gigomo mar mondo michulgi. Waneno kanyo ka jo UHC bende dwaro omenda kind mamoko. Ma bende naneno kata omenda ma bende oketnegi kanyo. Omenda no pok oromo. And then kwa wuoye wach gope ka wan gi shida. To wan gi shida maduong' e gope ka. Gima japiny penjo no kwatamre chulo gope. To penjo maduong' en ne gitie ang'o. To no hole gi karang'o. To no hole gi kanye. Iwinjo. Pesa mani holo ni noti ang'o, ni hole karang'o, to ni hole kanye. We biro nyisa ni wan gi gone go achul. Nyisa ni go ni ne wan loso go ndara makama, ne watiyo go gima kama, to ne wahole kuom ng'ane, to ne wahole sama kama. Japiny ok bedo winjo matek e chulo go uno. To mogik budget ni kik wakete ni waketo budget maduong' wawacho 4.29 trillion. To pesa gi dhi end up e ofuk jomoko. Iwinjo. Kiny ka iwinjo ni kama okwali e milion 100, kama oringo gi milion 20, kama magi gik ma wang'o i japiny. Mamiyo kata kiwinjo ka japiny seche moko hepo chulo tax. Ok wachul tax ka wawinjo maber nikech pesa waneno no kutimre nadi. Ok ti gi end up e ofuke jomoko. Tadwa relate gino gi case mar Albert Ojwang. To mar Albert obiro nikech case ma corruption. Ka usomo genesis ma story ni, iwacho nitie story moro manondiko ni jatelo moro corrupt. Mane story manti manyiso ni gimoro matimre ka obedo connected to corruption. Pesa gi wakwayo sirkal kata sirkal ndiwa mag county kucha begi ni nitie. Sani wa fight ni giwacho na do med gi gimoro matin. To gimoro matin be ka no med gi to pesa gi be end up mane ofuke gi giwacho ni mana ne gichulo go pending bills gi bende kwa nyiso ke ni yawe urubugeu wande in pending bill gi buge gi